Koro, jaod bura ma Kitui East Nimrod Mbai no chwale do ewi ketho mar monjo apisa mar kambi ma keyo teko stima Kenya Power. Mane timore ka kambi mar Kenya Power nogono to bende no yango ni gitiyo gi obila mag okwach kich mar timo nonro ewi jogo ma tudo sitima e tok chik kendo kelo kethruok mag transformer. Kaka jafombo marwa Lydia Okeyo leronwa, jotije Kenya Power ne obago ng'anyo ka jiado mar kwedo monj mar achiel kuomgi. Etipo ma osebedo kalorore e mbui. You have to go home, guys. You are going home, I'm telling you. Take it from me. Jaod bura ma Kitui East Nimrod Mbai nenore ka omako lweny gi jatij kambi ma keyo teko stima e pachoka Kenya Power Limited Company KPLC e kinde ma jagono ne golo waya mag stima ma otudi tok chike dala jatelono mantiere Kitengela e kaunti ma Kajiado. Hata ile napelekea watu stima mpaka huko chini without your authority. Kwa sababu mmecorrupt hapa Kitengela, hakuna mtu anayekoa stima. Jaod bura no bende nenore ka chalo ka gima temo golo bunde kendo okeyo weche ma ok odhi kare e kinde marakruok e kinde gi dhi mbele ka bang'e nochochiwore kende lweto bila e tesendo bila ma Kitengela. Jaod bura no nochopo e nyim jang'ad bura e doho ma Kajiado kaluwore gi ketho mar pado jatij kambi mar Kenya Power no, to kata kamano donore mie thuolo mar yie kata dagi ketho ne. We demand justice! We demand justice! Jotije mag kambi mar Kenya Power bade ma Kitengela no bago ng'anyo kauke apis gi mantiere Ebza ka gichomo tesendo bila ma Kitengela ka gikwedo kang' magiwacho ni nyisachae ne jotije Kenya Power. Ilikuwa ni aibu kubwa sana kuona mkubwa wetu. He's an engineer by profession, sio mtu akubahatisha, akipigwa kama mnyama na anapigwa kama burukenge na anapigwa na mheshimiwa mkubwa. Kukuwa engineer sio kazi ya kubahatisha. Ni mtu amesoma, amekula vitabu. Hatutakubaliana na serikali kama hii na viongozi kama Mbai. Tunaomba mwajiri wetu aendelee zaidi kuzungumza na serikali hii ya Kenya Kwanza. Gidwaro mondo nyawadgi no moyange kaka Juliason Kangi oyudra tiche. Na tunaomba Mheshimiwa Rais achukue hatua na awe katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba sheria imefuatwa. We are now demanding the government, we are asking the government to intervene to ensure that every Kenyan worker is protected and is secure, have a working good environment. Hata stima Kenya Power inaibiwa na mpaka viongozi. Na hakuna kitu kibaya kama president kama alisema muwekewe stima, hakuambia watu waibe. Apisa mar Kenya Power Joseph Siror okwedo tim makamano ka koro singo ni kambi no biro tima pedha mager ne jogo matudo stima tok chik kaka yor duoko chien lal e kambi no. The company will intensify network surveillance and continue to work closely with the national government administration offices and other security agencies to stamp out any illegal activity in the network. We are inviting the members of the public who suspect that the connection they have may be irregular or it was connected illegally to come forward so that we can take the necessary steps of correcting it. Otherwise, if through our efforts we find them, then of course the penalties that ensue will actually follow them. Doho ma Kitengela ochwalo bura ne apis jomin buche ma pachoka DPP mondo mi otim nonro matut eka biro duogi burano e doho ma Kitengela. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.